kalatvlive Machiegni Pacho ma e odwa. Ageno ni riyo makare odiochieng'ni mano mar tarik 21 dwe mar Ang'wen higa 2026 en kindego ma wayudo weche manyien mag Machiegni Pacho, wechego mowuok achiel kachiel e mesawa mano mar kawo weche manyien mokwongo kawo thuond wechego. Jatend piny Kenya nitiere piny Italy kama bende okwayo jo Kenya mago ma bende odak e pinyno ni kik gichik itgi e weche ma bende gineno e mbui. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. Obila ondhiyo jong'anyo ochiko bore Nairobi kocha ka gikwedo nengo mano mamalo mar ngima. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? Duol mano mar IEBC okwayo jo Kenya ondikre kaka joluto ombulu wirani ok gidhi medo thuolo mano mar timo andika makamano. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Ibedo koda nyaka giko nyinga Nelly Achieng' ndine jalo komara David Abila. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Samoei Ruto nitiere limbe e piny Italy kocha kama bende ne otiyo kod thuolo mano mar limbe makamano kane otwak kod oganda mawuok e piny Kenya kae mago ma bende odak e piny Italy kono ka bende ne osiemo wang'gi ni kik giket pachgi kata kik gichik itgi e wechego mago ma bende gineno e mbui mar ng'eyo matut ewi mago ma bende timore pacho kae. Ruto wacho ni thoth weche mago ma bende ilando e mbui gin mago ma bende jo Kenya go ma bende ok dwar mar mondo mi ochwal weche mago makare moloyo to mago mopogore opogore ma piny owacho mamalo osebedo katimo. Ruto ne owacho ni piny owacho mamalo biro bedo ka yango yorego mago makare ma bende oganda mawuok e pinje ma okogo nyalo yudo godo weche mago ma bende ichwalo kata chenro mag dongruok ma ichwalo kod piny owacho. Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake. Most of it is misinformation. 3/4 of it is disinformation. And so it's good to get a correct picture of where we are as a country. You know, there are so many unpatriotic Kenyans. They talk about Kenya as if they have a spare country. You know? So you demonize Kenya so that you do what? So that you belong where? Who is going to give you their country? You know? So we need to work on the software of all of us. We need to begin to think, you know, about our country in a much more positive way. Jong'anyo ochiko ne ondhi kod obila e boma mano ma Nairobi sechego ma bende ne ging'anyo ka gikwedo nengo modhi mago ma bende oidho e pacho kae. Kweth jong'anyo go ne ochako ng'anyo margi e apaya mano ma Kimathi eka ne gichomo gwenge mag Simba City Hall eka ne gigoyo tach Kenya Archive. Ohendni kaachiel kod ne olor kata wuoth bende ne obedo kod rochruok e kinde mane ng'anyo maket koda mano dhi nyime. We are here to speak for a better Kenya. Why are they arresting us? Kuligavya maisha imekuwa ngumu kama wa Kenya. Sisi tunasema tu hivi. As simple as that. Teremusha mafuta. Kila kitu itafani itateremuka. They don't pay for fuels. Hao wanaendanga wanaekewa full tank, sawa? Sisi hapa tunahangaika tunajaza mafuta. Lakini hao unikuwekewa tu.
Mano ma ochung'ne yiero e pacho kae IEBC okwayo oganda jo Kenya mondo oti kod thuolo mano ma bende ne gichiwo mano mar ndikruok kaka jolut ombulu ka bende giyango kanyo ni ok gibi medo thuolo mano mar timo andike maket koda mano. Mayo yangi kod kamisona mano mar duol mar IEBC onogo Hassan Nur Hassan ma bende ne olero ni jopiny oyie oti kod thuolo ma odong' mano mar juma achiel mar mondo mi gindikre kaka jolut ombulu ne ikruok ne yiero maduong' ma higa manyien. Themselves, we have brought kits very close, registration centers very close to them. They are being done in constituency offices, they are being done at Huduma centers, so an opportunity has been availed for everybody. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Hatukosi changamoto hapa na pale. Mojawapo ni kuwa kuna wale walijiandikisha kuchukua vitambulisho. Tunapata hizo vitambulisho bado zingine hazijafika. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao wanategemea hizi siku 7 zinabaki. Lakini pia kuna zile vitambulisho ambazo zimelala kwa NRB kwa watu wa vitambulisho ambazo vijana hawaja kuja kuchukua. Tungewahimiza waweze kuja wachukue na waweze kujiandikisha. Kapodwa rango mana weche motenore kod ndikruok kaka jolut ombulu wedo kanyo ni rowere kaunti mano ma Migori ne ojiwore gi wegi mano mar ndikore kaka jolut ombulu e chenro mano mar tuko kadi mano ma bende ne ochwalnegi kod woman rep mano ma kaunti ma Migori moluor Fatuma Mohamed e lab tuke mano ma Green Stadium e kar chung'od bura mano ma Awendo. Rowere go bende ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar jiwo jowetegi mondo mi gitem giwuog oko kendo ndikre kaka jolut ombulu. Thoth rawere ok osebedo kaka okang' mar ndikore kaka jolut ombulu e yiero mago mopogore opogore mitimo e pacho kaeki. Rawere koro chuno wuok mar ndikore kaka jolut ombulu. Gino ma bende nokel koda ka Mikai Fatuma Mohamed ma bende en jaod bura ma Migori. E kinde ma kamago roweregi noyango ni chenro mar luto gisebedo ka gidong' e chien. Kata kamano wang' ni to koro to gi ikore moromo mar yiero jotelo mago mo ikore mar kelo chenro mag dongruok ma bende gisebedo ka girito. It is my first time to register as a vote. The reason why I've registered as a vote is one, people do elect leaders, but they don't deliver. But I've seen it wise as a Gen Z to register as a voter because I want the development that the current women rep of Migori, Honorable Fatuma Zainab Mohamed, have delivered to the youths. Only this, like the football, is what we can smile that leaders can give to the youths. To me, I'll give Gen Z a challenge that if come to 2027, everybody, we come out in large numbers so that we can register as our voters, so that 2027, we elect leaders. Do you know we have politicians and leaders, we have the difference. So we elect leaders that can deliver, not leaders that are going to Nairobi to sit there. When time for election comes, is when they come to ground. See what motion Fatuma have given to the youths. He's here with us, not today, but every weekend she's here. Means that during the normal days at Nairobi, during the weekends, he's here with us. That's the kind of the leader we want. A leader we can access like Fatuma Zainab Mohamed. Okay, thank you. You are crying because of the distance to access the IBC officials was difficult to them. But when given as such, we thank the government for giving us the system to work. So we will challenge the government also to bring the registration of ID cards also to the ground so that people can register, people can have cards, so that come next year we go and elect the leaders we want. Viongozi wenye wataelewa youth, wenye wataelewa wananchi, wenye wataelewa youth, wenye wataelewa wananchi, wenye wataelewa mama mboga, wenye wataelewa kitu kiwaambia, wenye wataempower youth. Endevi jendegi oramo koda kadho kachiel kendo jiwo jowetegi mondo koro to wuok mondo mi ondikre kaka jolut ombulu. Gino mabende koro giyango ni gidwaro jotelo mo ikore mane tich kendo jiwo rawere kanyakla. Vijendegi otiyo koda ka thuolo makamano siemo wang' jotelo mabende koseyudo kombe mopogore opogore to koro lal miru. Gino mabende koro chenro mag dongruok ogwom piny ma onge ng'ama neno kata dichiel. My first time as a voter. As of today, I'm a voter. Yes, and I'm very happy. So, I've seen leaders come and go. But most of them, after giving them the opportunity to represent us,
They go there, sleep on their jobs. They come after 5 years. They again ask for our votes. So this time as a youth, I want to challenge all those youths outside there that the card you have, the registration card you have, that's your spear and shield. Okay, so use that registration card, the voters card, to elect a leader who will deliver for you, not a leader who will be giving you handouts. And yes, the leaders who will be giving you handouts and you won't see them after 5 years. Od bura ma Migori Mikai Fatuma Mohamed oyango ni chenro mag kawo kipande gin mago bendo osebedo kadeko ahinya te kaunti ni ma Migori. Oyango ni piny owacho temo duto te manyalore mar neno raweregi oyudo kipande e sano mowinjore. Jatelo no bendo oyang ni thoth rawere ok ong'eyo ga kuondego mag ndikruok gino mathiro weche mag ndikruok e kind rawere. Ka oyango ni chenro manokelo no eko osemiyo thoth oganda ondikore kendo koro gin koda ka geno ni kwan mag jolutombolo nyaka to koro medre e kaunti ni ma Migori. We are bordering Tanzania. And so it takes long for the authorities to confirm if you're truly a Kenyan. I think that's one of the reasons why in Migori there's delay with ID insurance. But I think the government is doing their best so far. They are getting it quite in a good number. I've realized some of our youth don't even know where to go and register. And so today they were saying, we are going to dance to INDA as INDA registers us. So it's lack of knowledge, if I may use that word. We need to do sensitization so that they get to know where can you register as a voter, where can you register for SHA, where can you register as a Kenyan. Kalatvlive kowuok kar chung'und bura ma Wendo, kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Kapod wagoyo mana tache kaunti ma Migori kanyo, wayudo ni duond bura mano mar UDA ne obago kanyo romo mano mar puonjo oganda kaka owinjore gitim yiero mabende ochana ni biro tim tich ang'wen mano mar jumani. Kaluwore kod jata chenro mano mar yiero duond bura mar UDA Migosi Andrew Lijenge ne oyango ni yiero mabende ibiro bedo ka itimo e kor gwengego biro bedo mano ma adiera kendo mano ma oyanga. We've seen a lot of hiccups, war here and there in ODM. We are asking CS Mbadi and CS Opia Wandai, please, we need development now. We don't need politics. And therefore, if there is always a continuous murmuring and chaos in ODM, that two should denounce their membership or ODM membership and join UDA so that we work as a team. Nyanza, we are only waiting to work as a team for development, no any other zoning. It is only development zoning. Zoning hatutaki, lakini ikiwa watu wa ODM wameogopa election, basi tuwaambie kwamba tuwaachie viti vya governors wachukue, lakini hapa MCA Parliament watu tukutane kwa kiwanja, tuguzane pale uso kwa uso. On Thursday, the 23rd, we are going to have our election in the whole of Migori County and some other Nyanza counties. So we want to encourage our members to come out in big numbers to come and vote for their preferred candidates. Our elections are electronic, and like Mheshimiwa amesema hapa, we have accurate, verifiable, with fairness. Hakuna mtu ataoshwa ama anything of that sort. Kawadoge County mano ma Kisumu kai wayudo ni duola mano mabende tayo tije obila e Pacho kai National Police Service Commission kotelnegi kod jakoma margi mano Laktar Amani Yuda ka achiel kod kamisona mano mar aluora magwenge mag Nyanza Flora Moroa ne oyawa yanga PC mano mar obila e county mano ma Kisumu mabende nitiere kanyo no mabende ibiro bedo ka itimone obila go hocho. Jotelo go hokoni piny owacho nitiere kod chenro mano makare mano mar biro neno ni kwan mago mag apisas mago bila obio medi moloyo to e kindeni mabende itimo ikruok mano makare ne yiero maduong' ma higa manyien. We are privileged to host the National Police Service Commission led by the chairman, Dr. Komora. They are on a familiarization tour. As you may be aware, the commission is relatively newly appointed, so they are here to familiarize themselves with Nyanza
and of course get to know some of the challenges that the police officers around this place are facing. This visit provides us an opportunity, one, to come and see and hear from the ground on the issues, more so contextualize now our policy interventions, because you will appreciate the fact that the National Police Service Commission is established to steer the human resource management aspects within the National Police Service, and wellness is one of such, because a mentally stable officer then carries out their duties in a secure manner. The discipline is improved, their performance is improved. So we come in to provide that support to the National Police Service. As we seek to review their terms and conditions, including salaries, including allowances, we also have to ensure that they are mentally well and stable for them to secure country, because they provide a very critical service, and it behoves on all of us as stakeholders to mind their welfare, to mind their status. So as we do the reforms, and this comes within the space of reforms, as we do the reforms in numbers, improving the numbers. Last year we hired 10,000 police officers. There are possibilities of hiring another 10,000 this year to ensure that the numbers, the headcount is adequate to secure country, especially now as we prepare to head. Jopuonja mago mag JSS obuogo ni dipoka ok gibiyawo sikul joma mano manyien kadipone ok obiondik gi e yono mano maongirore. Kane gitwa kod jofwamb weche gwengego ma Machakos kaachiel kod West Pokot, gilero ni imiyo gi chudo mano matin ma bende ok nyal konyogi, ka bende chenro mago mag manyo thieth ok ginyal manyo yono makare kaluwore ni SHA ok osebedo katiyo e yono makare. We note that most watchmen and cleaners with no formal education earn better than these intern teachers, who are graduates who toiled to get the best grades in education ladder. Furthermore, these intern teachers are overworked in their stations owing to their teacher shortage. The court has already pronounced that internship is illegal, so we want to tell them that they should be ready. They should be ready. Medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga. Kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa mahospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. We are saying confirm the 44,000 teachers, and on Monday we will down our tools and go to the streets. Agamo moya janano mar kalatvlive kikedhi mabor. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
Machiegni kendo wadhi nyime. Wayudo kanyo ni jotend jopuonjre mago mag tiegruok mano mar Kenya Institute Management okwayo jopuonjre wetegi mago mabende nitiere bad tat somono e counties mago mopogore opogore mar mondo mi gihore moloyo to gie sani mabende tend kar tiegruogno dhi nyime gi loso wechego ka otenre kod lipot mano mabende ne ogol kod duol matayo somo e kuondego mago mag tiegruok mabende ne oyango ni kata oboka mabende ne gimiyo jopuonjre kochakre higa 2019 ne gin mago mabende ok opuodhi. Longano Jijo John an japuonjre Kim kaendi Kisumu. Adwa kwayo jopuonjre duto mag Kim kamoro amora magintie across all our branches duto mondo wabed gi kwe nekech weche manitie mano wach kod Tiveta moko kuomgi gin weche ma nyaka walu maber kabisa mondo wangi adiera margi, lakini wamor nekech our CEO osetemo kabisa kendo en in communication already gi sirikal kendo weche gi ibro losgi as soon as possible, but to our students we maintain calm kamoro amora ma wantie, kik wabed gi koko ka weche gi pod ilosogi gibro miyo way forward. Aparo ni gintiere in gi partnership gi other institution mag samoro kaponi Tiveta bro shikilia kama giwacho to Kim nyalo place us into other functional institutions. Koro nyithindo kik bed gi wasiwasi. Bradley Omondi, I'm a student here, and we would like to confirm exactly what he has said. Yes. That this is a very, in fact, this is a nice place, and this school has been here for long. Yes. And we still need it to be here. So whatever situation that is on hand, we need it fixed as soon as possible so that the normal programs can go on. Kweth mago mag jotelo mago mabende wuok Taita Taveta odok ne jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kage wacho ni Kindiki osebedo ka chiwo kony makare ne jatend piny Kenya kaka jalupne. Jotelogo owacho ni ka gisebedo ka giyudo ber mathoth ka otenre kod osiepa kata tich mano makare ma jotelo ariyogo osebedo ka chwalo negi. Bende ne gikwayo ni dine obedo gino maber ka jatend piny Kenya Kithure Kindiki obiodok otiyo kod kata jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki obiodok otiyo kanyakla kod jatend piny Kenya William Ruto tok yiero mano maduong' kaka jalupne. Kunanisha na wakati huu tunaona sasa hivi rais anafanya kazi na nguvu zake zote. Tumeona miradi kadha wa kadha hapa Taita Taveta, si reli, si barabara, yani miradi ya kupigiwa mfano. So kwenda mbele tunasema mtu akifanya kazi vizuri anafaa atuzwe, si kwamba na kutuzwa kwake ni kwamba apewe chama mengine aendelee kusaidia rais. Tunasema ya kwamba Kindiki na Ruto waendelee awamu yao ya pili, ili after hapo ndo sasa tutaangalia hizo sehemu zingine tuone kama kutatokea watu wengine ambao wanataka hiyo nafasi. Lakini sisi tunamshinikiza rais, tunaambia ya kwamba sisi kama vuguvugu la Ruto 10 bila break limeidhinisha ya kwamba waendelee na Kindiki 2027. Na kwa niaba ya Ruto 10 bila break movement Kenya mzima, tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kazi yake ameiona, hata tulipokuwa pale mkutano pale State House wakati ule kama aspirant, tuliona alikuwa anaweza kueleza ile bottom up economic transformation agenda bila wasiwasi, hata bila kusoma. Duol mano ma ochung'ne siro ratich oganda KNHCR oyango ni giseyudo jo Kenya mago mabende romo 1,800 duto te mabende ne oroch ratich gi kendo mago mabende ne oneg jogi e kinde mane obag ng'anyo e pacho kae. Kaluwore kod jakom mano mar duol no Claire Oganga oyango ni gibiro bedo ka gitimo chudo ne kweth oganda makamago. Other violations, we are yet to consolidate the numbers, but for victims of protests and demonstrations, we have a consolidated figure of about 1,800 victims. Compensation is just a way of saying pole. It may not bring you back to where you are. So when you're looking at reparations, it's not about paying people, and I think that's the misconception that people have, that it's about paying people. This is a totally different process from what the courts would look at in terms of awarding damages. These are not damages. From our perspective, there's probably a gap
in terms of how police manage crowds and assemblies. So one of the aims of non-repetition is to have legal reforms to address the gaps that are in our laws, to address the practices. Abiro mana yengege kanyo kata kamano tudri koda kumolo kanyo sadek abiro doka kod weche mamoko manyien mag ng'end weche. Nyinga Nelly Achieng' Ndine, jaloko mara David Abila.